Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Polycom Girls odhial kod mich kaka riwruok ma osebedo ka kedo ne ratiro mar joma nyiri kod mine e ong'ala mamalo. Riwruogni osebedo ka miyo joma nyiri puonj e weche mag kit chuech, loso yore mag tije ne joma mine kendo bero ngima jodak kar dak ma Kibra. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolimo gi apisgi kendo loso nwa sigani e machal kod mae. Polycom Girls osebedo riwruok ma osekelo geno ne jodak ma Kibra ka giloso chenro mabero ngima jodak mani kod midhiero ma opogore ahinya to ngima joma nyiri kod mine ka gitiyo kanyakla kod sikunde ma ohewo 60. Choche ma nyithindo tiyo go sikunde gi gin choche molil. Koro we make sure ni every month sikunde gi oyudo sabun ma giloko go choche to make sure the toilets are clean. To bende as much as waloko choche gi, tiere a few cases mido ka nyithindo manyiri obedo infected gi fungal infection kata UTI infection. Koro watimo referrals to the hospitals. As much as nyathi manyako ni osemako ich, pod gen nyithindwa. So koro bado binti project ni, wa refer nyithindo gi to vocational training, wa support gi mondo gi dhi vocational training. E higa mar 2024, riwruok mar Polycom ndiko moko kuom buche mag bembo, rocho ratich nyithindo kod lwenje mag udi kaachiel kod kit chuech ma giwacho ni osebedo ka medore e ong'ala mamalo. Kata kamano, riwruogni osebedo ka keto ikruok makare mar neno ni jogo duto ma oketh ratichgi, ahinya to mine kod joma nyiri kar jot ma Kibra oyudo ratichgi kaka chik ma Kenya olero. Iyudo ka nyathi manyako samoro cousin ne magidak go ema nindo kode, samoro stepfather ema nindo kode, to min gi ok nyal of course reveal nikech samoro this is the breadwinner mar family ni. Nyathi manyako no idoniko gi kalam mare to nyisowa ni an ka e school tayudo ka baba wati mango stepfather ng'ama dako nene nene kino dagi nirgi. Ayudo ka baba wati mango oninde kitanda to ngisa to rido long to koro ginene ni ok ngise no to mira nade ka pesa pa nyango ni mfuko. We were able to rescue that girl in Wantiere gi Nairobi women ma handle cases in terms of sexual violence ka ngato nyathi obedo raped. Ka wantiere bende gi crew in another organizations ma handle legal matters. Stacy Akinyi ma en achiel kuom jogo ma oseyudo lokruok kokalo e migawo mar Polycom lerona kaka sani onyalo chiwo pache maler e weche rito ratiro mag kit chuech kod moko kuom ber ma oseyudo kokalo e twak mag galamoro e kinde ma thuolo yudore. Weche ma osir lwedo kod Peter Ochieng ma en achiel kuom yawuoyi matiyo kod Polycom e temo puonjo rowere weche rito ratiro mag oganda. Inside of me was not yet unlocked, but through Polycom Girls, I've been able to be courageous, to speak out, to take chances and opportunities as they come. Like I recall in 2019, I was handpicked to be a spokesperson at the ICPD Plus 25 conference that was held at KICC. And from that place onward, my life turned a new leaf. Most of the time, the girls in the slums have been going through maybe GBV or FGM. So, and the main suspect in this has been us men. So, but through this mentorship, it has been really helpful for me because I've been trying to reach out to many boys in the schools because we've been doing mentorship in the school. Riwruok Polycom bende osebero ngima ne mine ma Kibra masani yudo thuolo mar loso taulo mag ria magipogo joma nyiri nono ka gin bende giyudo makate magitero pacho e kinde ma odiochieng' omiyo wang'e. Mich mar riwruogni ne oyudo koro yawonegi thuolo mar yudo kony kowuok kuom riwruoge mamoko mabiro konyogi e bero ngima oganda ma ochando kendo miyogi thuolo mar kedo ne ratich oganda. Giyudo parts manono mok gichul kata pesa. Alafu Polycom miyo nyaka nyithindo mentorship program. Nyathi dongo kong'e gima maisha en. Through this pad making project, some of them were employed here, and from their stories we've heard that domestic violence has gone low because they're able to contribute towards their family needs. Mich ni dikonyowa in terms of resource mobilization, dikonyowa of mobilize for applying for different grants just to ensure we get resources, we're able to support a lot of work. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Kibra, Nairobi.